Skiza tune. Machine pautuke Gedo maralap ma Talanta Sports City osechopo tamalo prauchiel gauchiel kendo igeno ni ibiro tieke higa manyien kaka nochan motel ne chakruok mar gedo mare. Kano loso kinyima kawuone kinde mane otimo limbe mare alabno, jatend migawo mar tuke pachoka Salim Vuria owacho ni gedo mar Talanta Sports City biro rumo kochopo dwe mar 12 higa manyien. Mopogore gedo mar alabno, apeini reru kachiel gi tuto mar pi ibiro tim gi bad migawo mopogore opogore. Mvuria ne oten gi jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi gi jagoro mongirore migawo mar lweny Patrick Mariro. Alap ma Talanta en achiel kuom pewe ma Kenya biro tiyogo e bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. On the overall, we are now at 66% as of now, and we are in good progress to ensure that all the deadlines are going to be met. So by end of December, the external works and the physical infrastructure of the project will be done. Other materials are still being shipped. But by end of February, we should be able to operationalize this project.